Nyakora Mugajong dakika en pradek kod ariyo tok sadek marokinyi kamoro mora ma intiere okinyi makawuono erokamano ahinya kuom tudri kodwa e laksechegi e kinde mwachako chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango matai nyinga Joyce Oduor. Okinyi makawuono Nyakora Mugajong wadwa twak otudore kod nono tenda loch gwenge. Wang'eyo ni juma manyien kochakore tarik 12 nyaka chieng' tarik 15 mano romo makelo kanyakla governors kata jotelo mawuok e counties mopogore opogore bro bedo ka dhi mbele kata timore e county ma Homa Bay. Kata kamano Nyakora Mugajong nyaka sani wang'eyo ni piny Kenya nochako bedo kod sirikal mar loch gwenge e higa mar 2013 mano tok kane okal katiba mano mar higa mar 2010 mano yango ni owinjo bed ni wabedo kod sirikal mar loch gwenge. Mane momiyo e kinde man wadhi e yiero e higa mar 2013 ne wabedo kod 10 counties mokwongo e counties mopogore opogore kata mano emano miyo onyuol counties 47 mwantiere godo e pacho kae. Kata kamano nyaka sani koro wang'eyo ni en higni mago maderoma 13 nyaka ne wachak bedo kod sirikal mar loch gwenge pacho kae. Kaluwore kod pen chike ma pacho kae, kaluwore kod mise mane oket piny e kinde mane loso counties magwa. Bende misego oselueyo makare mar neno ne counties magwa utiyo makare. Bende jopiny oseyudo dongruok kaachiel kod lokruok mopogore opogore e kor gwenge duto mane gintiere. Kaluwore ni e kinde mane loso counties ni wacho ni counties kolosi to dongruok kaachiel kod ber bro bedo ka chopo ne jopiny e gwenge mopogore opogore pacho ka. To sani kwa wacho gwenge to wacho ni e counties duto 47 e pacho kae. Sani bende mano setimore kose oyo. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakora Mugajong antiere kae kod welo mar mondo mi waporane wach wanona ne tend loch gwenge higni 13 sani nyaka ne wabed kod sirikal mar loch gwenge. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio okinyi makawuono antiere kae kod Eddie Kanyanga. Eddie Kanyanga ne en jaod bura machon manyatike manotiyo kuom higni 10 kata kamano gisani en jakom mano mar Kenya Nuclear Regulatory Authority. Oyawre Eddie kichio nade kendo machiegni to. Achio maber nyajoka ruoth. Machiegni. Erokamano. Wendo machielo Nyakora Mugajong antiere kae kod mwalimu Peter Orero jaod bura ma Kibra. Mwalimu oyawre ichio nade? Oyawre ahinya. Achio maber. Daduoko erokamano mar luonga mondo wawuo gi jopiny e weche dongruok mar devolution ma jopiny. Machiegni to okinyi makawuono. Nyakora Mugajong wendo wa machielo abobedo kae kod Florence Ouma ma en MCM Ogwela e county ma Homa Bay. Obobedo ka utudore kod achiel kachiel kokale yor tudruok manyasani mar Zoom ka entiere county ma Homa Bay. Wendo machielo mantiere godo antiere kod Chris Owala jakanyo mar Kenya Devolution Civil Society Working Group. Otudore kod achiel kachiel ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Yawre Chris ichio nade ka entiere county ma Kisumu okinyi makawuono Chris? Oyawre Joyce ageno ni be ichio maber. Machiegni to okinyi makawuono Chris. Nyakora Mugajong mana kaka iseneno mage welo mantiere godo achiel kachiel. Ka bende gi thuolo ni bende ng'isa ni MCM Ogwela mano e county ma Homa Bay mano Florence Ouma bende oseikore mar riwore kodwa e twak. Oyawre Florence ichio nade county ma Homa Bay okinyi makawuono? Oyawre wachio maber e county ma kawuono e county ma Homa Bay ni wachio maber kabisa. Pinye manigi luoch lakini wamor. Machiegni to aka Florence ka entiere county ma Homa Bay. Nyakora Mugajong mage welo mantiere godo to in bende arwakini machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi achak kod Chris Owala ka entiere county ma Kisumu. Chris kachako kodi in kaka jakanyo mano mar Kenya Devolution Civil Society Working Group. Wang'eyo ni nyaka sani koro en higni 13 nyaka ne wabed kod sirikal mar loch gwenge pacho kae. Kaka achiel kuom jokanyo manono gigo matimore sirikal mar loch gwenge. Higni 13 sani wanyalo wacho ni sirikal mar loch gwenge osetiyo machalo nade. Gin mage mabeyo ma jopiny oseneno to mage maricho masiche moko pok ochopo kare counties magwa Chris? Erokamano Joyce ka chako twak aparo no mokwongo adawach ni devolution o loch gwenge en gima ber ahinya mosetimore e ngimawa masani. Ober to okoso bedo kotime
kaka onego time nikech en gi ng'wekni kangi kacha. Ng'wekni moko gin mikelo kod sirikal mamalo. Ng'wekni moko gin mikelo gi joma mitelo mondo tel ni jo Kenya. Ng'wekni moko ikelo kod jopiny giwegi. Koro ng'wekni osewuok wach mibadhi. Ng'wekni osewuok wach gimiluongo no political will maonge sirikal mamalo. Bedo ka sirikal mamalo pod dwa timo gik sirikal mapiny. Ng'wekni moko osobede en sirikal mamalo podi ni kasumba moro no nikech sama giketo pesa nono timi makosa mar onego pog treasury od pesa mar national government, county government kod ma Kenya. Koro samoketi gi kawuono yudo ka agul mamalo ma treasury en odwa pogo ni jomoko to bodwa tiyo kode kodwaro kod mano be rocho dongruok mar devolution ka loch gwenge. To kidhi matut tiyudo no devolution oloch gwenge nitie gik mosokelo ma ne dakwa yudo kane devolution onge. Ke chon inyalo paro Joyce ne mondo yud dongruok ne nyaka State House ibedi good book State House. To someone tiesani en kati mani ipati maonge power. To pesi bira kako nego bi ikatiba. Koro gimwacho nwaso goyo kang mamalo since independent ma devolution loso gwenge moko. Although gwenge go olosre mopogre nikech ka yudo telo ema koro pogre. Jomoko nitie machamo pesa no mang'eny maonge dongruok. Jomoko nitie matiyo kode ndiko wadegi ka mondo gichor dongruok. To gima lich ahinya en national government ok dwan devolution obed kadhi mbele makare. To MPs wa bende pod okwamo CDF ma onego bedno ne nitie chien kacha nikech ne onge wach loch gwenge. Sama wuoye ni loch gwenge osebede adwa ni mag pesa go mondo dhi iloch gwenge. Adwa ni mag parono gi Kanyarwa ka joma moko bende ochuno aduon gi kotudore kod gigo ma loch gwenge osetimo higni 13 sani mabeyo gi mago mapok ochopo kare. Ka bende wacho kanyo ni nyalo bedo ni sirikal mamalo ema thiro loch gwenge. Ibo bedo kinyiso Chris ne sirikal mamalo thiro loch gwenge yo machalo nade. Edi Kanyanga adwa narwa kitwa okinyi makawuono nyaka sani koro higni 13 nyaka ne wabed kod sirikal mar loch gwenge. Mano singine jopenya kaluore kod pen chike mapacho kae kare 170 kod 4 oyango gigo duto ma sirikal mar loch gwenge winjo ben ne timo kwang'iyo kare makamano kata kwang'iyo gigo ma sirikal mar loch gwenge no winjo ben ni kelo ne jopenya bendo osechopo kare duto kose pod wantiere kanye. Todero kawano kuom kela studio kago kinyi masani kendero kawano kuom penj mipenja no. Sama ni loso chike mar wowuoye sani ni ne en gima lich ahinya. En mani thoth jothuru ok ong'eyo ni joma lich machalo kaka Mbadi wuod Suba, Amilo Gesa Banyar Suba, Wanga gi jomodong mang'eny including myself ne wanyalo bedo parliament nyaka saa 6 otieno. Mane kinde manin jaod bura manyatike. Correct. Ne en gima lich ahinya. Ne ok en gima yot. To ne watimo gini kendo wadwa ni mondo gini obi okony jopiny. Mane miyo watimo gini. To an kipenja kabe pesa ni konyo jopiny. Pesa madhi ne governors en pesa mang'eny. Kade be ni national government pod ywa tiende. To pesa madhi ne governors pesa mang'eny kabisa. Monego kel change pogruok maduong' ei county ka county. To kata de bende mano pok gitimo tanyalo nyisi nikech ang'eyo ni gik machalo barabara moko iluongo ni feeder roads matindo tindo osetimore maber nikech devolution. Gik machalo kata healthcare mane rural areas kata county government areas go osetimore maber sani. Loch be koro bedo machiegni gi jopiny. Koro ng'ato kadwa timo wuoth koponi nyaka obi Nairobi ka
odhi county headquarters kata sub county headquarters to gimoro amora losore. So an problem man go kende ni corruption obedo mang'eny ei counties kendo mang'eny kabisa ma ka ok ginya duoko weche mag corruption piny to ok wabidhi mabor gi to kendo gigo koko ovyo go koko ni pesa pod olewo malo kendo ka pesa olewo malo dhi bed gi jogo piny mondo pesa okel gik moko iloso gi mesa to ka duoki chien e piny mari nyaruoth county government pesa ma devolution okelo osekonyo piny kidhi piny kata kuonde ma migori gini kocha gik mane ok wane chon koro waneno gik moko kaka mage to donge waneno Fida Rose mosamoro ne onge donge joma ne wuotho kata kadhi 40 kilometers kama ni kuma gidhi donjne kata ng'ato tingo ket ma gweng' machiegni iwinja osiptal mane onge chon tini nyalo nwang' machiegni kendo ana dona duoko erokamano kendo ne governors wa nikech gisetemo mama kaka Gladys Wanga osetemo kabisa en mana ni gima rachna ni tich moro mana timo county mar Homa Bay no ndala wite Cyprian otamore chula nyaka sani mana to personal to I don't know winji it is important mondo winji nikech joma chal koda maywa kamano so many as a leader e Kenya ka gima chanda jopiny ame nyaka chanda but I'm a victim ke olo loan kati kwa ng'ato pesa mitimo go biashara to koro ng'ato ok chuli nang'o to pesa tichulo ji to jomoko be chulo kata jomo otimo gino bang' jomoko so in short nyajo ka ruoth any devolution osekonyo piny national government nyalo bedo ni ywa tiende to thoth pesa moseter oningo bed ni chopo kuma jopiny nitie to bende mano bende makele penjo machielo ni e kinde makoro ne oket serikal mar loch gwenge bende nyalo bedo ni ne devolve gino miluongo ni wechego mag mibadhi kalo ni nyaka sani ka wang'iyo kata report ma yande ogol kod aduol ma kedo kod mibadhi e pacho ka EACC noyango counties mopogore opogore kaka counties ma kuma mibadhi otimenewa county ma Homa Bay ema bende notela inyanyate counties mag Homa Kaluedi kapod an kuom to kema ywakno rero ka be mane gima mulo nikech ketimo tich moro let me tell you something sasa mimi LPO nyiso ni pesa to committed ka sasa mimi to pesa to be committed mo wach ni imi LPO based on this amount me do the supply kare me do the timo nyiso ni pesa gichagirwa gik mamoko to mani gima wacho ni ok ber ka ginyalo timo gima kamano gibed joma longo mondo gikony joluo manyalo bene suffer particularly the business community iwinja nikech en gima quite painful mino ni ng'ama ninge kawuono odhi e county government ndike within 2 days 4 days en ng'ama dhi chungo senonga pesa mang'eny dhi chungo very painful koro an gima dana nyisi nyanjo ka ruoth madana nyiso nagi tata ne pesa mawuok from the national government kadhi e county government kade bene ok en tek kak percentage kaka sheria okale en pesa mang'eny ma ka ji nigi buongo maber to nyalo loko piny mara moja erokamano Mwalimu Peter Rero karwa keto okinyi makawuono nyaka sani koro nyaka ne wabed kod serikal mar loch gwenge to kano kal katiba mar higa mar 2010 nyaka sani in kaka jaod bura isebedi od bura kacha iwinjo kaka jatelo Edith bene wacho ni en kinde mane gintiere od bura ne ginyalo bedo kacha kuom thuolo malas ka gikalo chike mopogore opogore kata kamano bende loch gwenge osekonyo yo makari iwinjo kanyo ka Chris Owala bende oseyo MPs be koro oramo ni gidwa mana medo dong kod NGCDF ng'eyo penjo ni be ogadhero kamano ahinya kata kamano generally osekonyo yo makare ng'eyo mag penjo ariyo opogore anya wacho ni gima notimore maber e Kenya kamogik en ni mondo nwakal chik mar 2010 mane miyowa wabed gi loch gwenge miluongo ni devolution jaod bura mabathani otemo nyisi kaka ne gini ochakore to kaka nobedo implemented to gini ne ok ochakore achaka sani ji nyalo paro diere Yashpal Gai ma wuodwa miluongo ni Mbae daktari gini ma wuodgi kocha be nodhi motho magi jok mane okelo devolution Otieno Wuod Ajwang ni kane ging'iyo bende ni to gini bende konyo jopiny gimomiyo wach devolution ni nokel ni mondo mi gwenge odongre ok ochuno ni nyaka ibede e sirkal to nyaka ibedi ka in e gweng to pesa madhi e devolution
ochop ne jopiny. Awacho ni en gima ber ahinya, lakini pok otimore yo makare ahinya. Mano kore e gima kelo wach ka. Ni de wabed ni kaka koro pinyo mare luo ni governors ma wan go gi te tayo gwenge wa yo makare. Di koro dongruok mwayudo ni di koro oseloyo kata nyadiriyo. To samoro bende nitie weche momiyo mano ok timre, mano bende wanyalo ng'iyo. To pesa machopo kucho inyalo yudo ni samoro audit report wacho ni owinjo indik at least jomondiki ok owinjo kaw more than 35% of pesa mantiere. Tiyudo nitie jomoko mosendiko odhi kata 60% recurrent expenditure, jomoko 50s. Koro maha miyo recurrent expenditure dhi mang'eny ma pesa mar development koro ok ginyal timo go development. To de ni joge wagi ka pesa obiro mar development to dhi adhiye development di koro pinjewa osegerore moloyo kaka koro gerore. Iyudo ni nitie migawo moko manomi locho mag jopiny devolution mag chalo kaka agriculture, chalo kaka health. Mago bed ni koro governors waka ng'iyo kaka konyogo jopiny. Nyaka bedie ni koro governors go osegero osiptende mabeyo. To bende gisegero mano be makele pinyo mabe ose loch gwenge osekonyo e nyayo chenro michwalo ne jopiny obed wechego mag thieth, wechego mago mag apeyni makare, ang'eni wechego mag pi kaachiel kod wechego mag agriculture kata pur. Bende moko kuom gigo mano bedo devolved. Bende gisechopo kare ma japiny nyalo wacho ni yes, higni 13 sani wayudo thieth makare, wantiere kod pi maler, wantiere kod apeyni mabeyo, to weche mag pur bende dhi mbele yo makare. Awacho ni gisechopo to gisechopo yo makare. Inyalo wacho ni gisechopo atamalo adi kama? Atamalo anyalo wacho ni 40 ewi 100 ka koro ang'iyo ni to gigi osedhi nade. Nikech inyalo yudo kidhi Migori, iyudo ka gavana mokalo cha notemo iko osiptal moro kanyo, icheki wuotho kamano, ing'iyo governors mamoko gi. Koro ka pimo gi ratil, anyalo wacho ni devolution ni e thurwa osekonyo gimoro kaka 40%. To ka koro de ni wangen gi ilongo ni prudent utilization of resources, ni pesa moyud gi otigo e yo makare, to di koro segi kata percentage mar 70. Wang'iyo ni agriculture nikech en devolved, to thurwa ben koma chieke kabisa. Owinjo governors wagi ong'ini to agriculture ka ang'o ma wanyalo timo makuro dhi konyo go jothurwa. Pamba mane okwa pur chon ni be wanyalo pure. Nas man othoro cha wanyalo gero ni factory. Rabuon man kabondo cha ere kaka wanyalo konyo wagero factory. Nienge wa mwapidho gi ere kaka wanyalo konyo mondo mi factory wazogi, kata ko bedo ni wabedo gi partnership gi public partnership kata gi government, nikech okochuno ni county government onge gi ushirikiano gi national government. Owinjo gi beri gi partnership makoro wan kaka wapuro ni ang'awendo cha wang'iyo ni machine no tiyo maber, wadhi Muroni wang'iyo ni gigo tiyo maber. Koro nikech winjruok maparo ni ok osebedo maber e kind county government, samoro gi sirkal, samoro gi private partners, emomiyo pokwa yudo lokruok ahinya. Adwa ni mak parono gi kanyo bende wabobedo kwa penjore ni winjruok ang'o momiyo winjruok e kind sirikal mamalo kod sirikal mar counties pok osebedo yo makare. Yiena mar mondo mi arwaka ne Florence bende kwa dhi mbele kotoa kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo. Florence kotudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor Zoom ka intiere county ma Homa Bay. Florence ka intiere county ma Homa Bay, in korka kori inyalo wacho ni sirikal mano mar loch gwenge oseti ata malo adi e pacho ka. Inyanya to wang'eyo ni MCAs ema owinjo bed ni nono kaka counties tiyo yo makare, to bende MCAs osetimo tijgi e yo makare. Inyanya te neno ni sirikal mar loch gwenge kata county governments otiyo yo makare. Florence. Erokamano Joso duol, poda medo goyo ni erokamano kuom loso na thuolo makawuono mwayudo mar wuoyo e Ramogi. Yiena mondo amos Chris, amos Mheshimiwa Edick gi yuora ma Mheshimiwa Peter Orero. Amor kendo wadhi. Ayie gi gik ma gisewacho kendo achiko ita maber kawacho. Anyalo wacho ni
sirikal mag county government sani osetemo kendo devolution ayie gi gima ma Mheshimiwa Anyanga owacho, onyalo bedo atamalo 45 kanyo nikech wan kaka jo county and en adieri kat mana kaka iwacho ni assembly ema ng'iyo oversight ni tang'a timore. Adieri gik matimore e counties osedhi mbele. Samoro nyalo wacho ni to ang'o mosetimore higni 13 mosekalo. Higni 10 mokalo, sana higni 5 mokalo ne itiyogo mar keto structures nikech ne en sirikal mane ji pod kia koni gi koni. Kaeto koro gik moko chakore, lakini sirikal masani sana marwa makoro antie mayale mar Homa Bay County ni kadwa go erokamano ni wasetemo. Kendo amor ni kata mana Mheshimiwa Anyanga oyiego ni Governor Gladys temo nikech yore wan godo and yore matindo go sana madhi e ute mag thieth. Joyce, adwa nyisi ni sani ma dwe mar auchiel straight kapok wayudo miyo motho kanyuol. Tiende ni nitie lokruok. Mon ne tho kanyuol, mon ne tho e gwenge, to sani oket nyaka nyamrerwa mang'iyo ni to minewa man gi iyegi gitimo nang'o to be ginyalo dhi osiptal. Inyalo yudo nikech nyuol ting'eni kaka nyuol samoro nyalo biro sa asaya, en kata mana e bath ndara. Obiro koseikore ni ito timore, koseikore to timore nade to nyuol to nyamrerwa nitie moketi kendo ng'igi. Kendo kichaki duoge osiptende bende nitiere lokruok maber. Kata mana referral wa ibro yudo ni nyaka sani nitie ji mang'eny kata sani amidhi referral ma Homa Bay ibro yudo ni nitie jok mang'eny mitimo negi dialysis. Dialysis to ni manyo mana Eldoret. To kane ok mach devolution dikoro onge. E yore go mag pur wayudo ni watemo kabisa kendo gavana temo ni kothe imiyo ji. Kendo gin kothe minyiewo en mana ni pok wachiwo gi e okang' monego bed ni wachiwo gi e. But itemo kendo kothe gi iyudo ka higa mokalo nochiw gi kendo jopur nodhi owacho ni yawa ng'inwa uru ni kothe gi gibed ka ginyalo bedo ni giwinjore gi lobego. Higa ni nochako loki kendo kiwuothe e Homa Bay sani ji keyo kothe go timo maber. Kothe mag pamba nitie, kothe mag bel nitie, to gi yore mag pi gin bende itemo gi koni gi koni mondo chorgi mondo wang'i ane kaka gik moko timore. E yono mag oversight wan kaka county kata mana nyocha kapo ni ng'atu achiel ne ni assembly ni udhi ng'iyo ni nitiere kaka watemo ng'iyo kaka assembly kendo onge gimiumo. Wang'iyo ni to ere kuonde madhi marach mondo watem mondo kata mana level mar corruption kaka mar EACC nyogolo cha wasewuok kendo committees go sewuok kendo dhi ng'iyo gimoro amora matimore mondo gik moko dhi otimre kaka wadwaro. Erokamano Joyce, akiana duoki maber. Yes, iduoke yo makare ahinya to wach mano mar mibadhi bende madwa na mula ne kanyo kapod antiere komi kalure kod reporter mano mar EACC oyang ni county ma Homa Bay county ma mibadhi otimene ahinya un kaka MCAs e county ma Homa Bay to ang'eyo ni mibadhi kata corruption e achiel kuom anyalo wacho ni tuo matuoyo counties magwa nikech kata jopiny e kor gwenge mopogore ka giloso giwacho ni yes sirikal mar loch gwenge to ber ndi lakini nyalo bedo ni weche go mag mibadhi bende koro nobedo devolved kowuok e sirikal mamalo kabire sirikal mapiny. Ang'o matimore? Ang'o miyo county ma Homa Bay ma koro okawo namba e gwenge makaluwe weche go mag mibadhi? Florence. Erokamano Joyce, en report ma e kanyo wuok makata wan wawegi kaka assembly no obwogowa. Kendo anyalo wacho ni oseket committee madhi nono chenro gi ni to gitimore nang'o mondo wayudi. Kopo ni anyalo wacho ni ang'eyo gik matimore to pok nonro tim nikech osekelorenwa mwawinjo. Nitie moko mwasebedo kwawinjo ma kopo ni udhi kata ka police nitie ripode mang'eny. Actually, devolution bokonyo miyo ji tinde ni thuolo mar wuoyo. Ing'eni chon ne diyo ji niya kiwuoyo titeri kama chielo to nitie lwasi matindo keto mabeta
Bang'ato yiene mar wacho gimoro kaka en. Miyo ka jononro biro to yudo gima en. To nikech nonro nosewuok, wan kaka assembly, sana momako iluongo ni jo revenue. Wan wawegi be wadwa bet piny mondo wa find ane out ni to ang'o momiyo gigi timore. En gima lit kabisa nikech ka waluwore ni assembly temo, executive kotel negi governor bende temo kabisa, to kopo ni nonro gi nitie. Wayudo kata nitie kuonde moko mantie jok monego bed ni chulo to pok ochul. Mago te nwa wasendiko barupe kendo wadwa ng'eyo. Kendo an gadieri ni ka watika devolution conference ma next week, wabro bedo gi duoko, wabro ng'iyo gigo mondo wabed ane gi duoko, mondo wakonyo Homabay County wani. Nikech pesa mabiro gi onego bed ni konyo jopiny directly. Mana kaka ne Mheshimiwa Orero wacho. Ka debe ni mibadhi gi onge, di koro wasechopo kuma bor. To samoro ibro yudo ni nitie jomoko e sirikal ka ma bende po oyie gi ene iye to po oyie ni. Ene iye to po oyie ni. Mane momiyo samoro gitimo gik moko mok donji. Magi jok modwa ni wapudhi mondo yie wani ogow maber gi ji e iye maonge ng'ama onyumore. Erokamano. Ahinya iwacho kanyo maber ahinya kenano kae ka Mheshimiwa Edick bende oyiere kod moko kuom gigo ma iwacho. Thuolo ma Dakar ben tere gima idwa medo Mheshimiwa Edick. Lich ahinya mitere counties. Kendo ok wawuoyo wach Homabay County kendo wach Kenya. Counties duto. Thoth gima dhi bedo Homabay as from Monday. It is true ne Gladys Wanga osetemo, if you ask me, molo all governors in Nyanza. I'm not afraid to say that. Osetemo. Naturally, I don't know creative. Kendo naturally, I don't know to come up with new ideas. So Gladys Wanga o qualify gikmokare yo mawacho. To gimoka understand. Nito ka stadium mora e Nyanza no sebedo allocated pesa me the loss ago. Kato national government biro to ochiwo pesa mar stadium no, for instance, kuom ranyisi. Pesa mojo bedo allocated and odhi kanye. I don't understand that. Iwinjo akia ni chiemo na bed governor e piny ni. But I said the mabore piny ni. Wan gi Lake Victoria ma pesa michiwo koa national government ma devolution te nyaro gero hotels madhi beach madongo te maboyo e Lake Victoria kaka Dubai kata kaka countries mamoko ma western jite kata joma Kikuyu ka biro ma dhi mang'iyo Luolani to wadho ng'ine hotel mogere na kendo julu ibro pargo gimo pogore ne to mana yo kwanya timo. Let me ask you, or let me tell you, pod waparo gik matindo kabisa, wawuoye wach cotton, what gigo ne wacho ndalo Oginga Odinga gini chon. Let us come up with new ideas manyalo turn around gimoro wana miluongo economy mar Nyanza. Iwinja ning'eni AI nyalo bedo piny ni. Magolony manyasani mobiro sana. Correct. Yeah. Diga gani ko diere mana watiyo chon ne ti computer miluongo ni mainframe. To sani ok en gimoro ma ne mitiyogo. Nyaka wawe paro gik manono machon. Ni dogino kaka puro pamba ni. No. Bed ng'ama nyalo dhi mabor mi big new ideas manyalo loko piny. Okiwinja? Koro governors we ladhore e gik moko matindo ni kia gero stadium ni kia chulo korwa kocha ni ochul net net okay ineno gima kinyumri pito inyalo mi float ni floaters ni koro joge governor otero gi 14 for instance mana nyalo change gimoro. We must be careful nyathiwa. Pesa ma national government ma devolution ng'eny oningo ti ne jopiny kabisa mondo jopiny olwang lokruok. Adwa ni mag parono gi kanyi ng'isa ni wakaw yoyo marwa mokwongo e twak mar chenro mar Upinyo Okinyi ma kawuono ka waduogo wang'eyo ni thuon wach mano mar devolution conference mabo bedo katimore e kaunti ma Homabay juma manyien mano kochakore tarik 12 nyaka 15 en for the people for prosperity, devolution as a catalyst for equity, inclusion and social justice. Bende serikal mar loch gwenge oseneno ni kata poka ma itero ne counties
mopogore opogore osebedo maromre kendo jopiny kata jodak e gwenge mopogore opogore bende gidak maromre kose nitiere kaka seche moko pok mag mwandu ok time yo makare. Nyakwana Mugia Jwang mane penjo ma jogo mantiere gode twak Okinyi makawuono bro bedo ka duoko bang' yweyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. No, who is it? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Ni papo wene ng'awa, ni papo. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, go. Oh, nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyakwana Mugia Jwang machiegni kendo wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo Okinyi makawuono kama twak otudore kod nono tenda loch gwenge mana kodong' mana ndalo machuok kende to governor sama wuok e counties duto 47 bro bedo ka chokore e county ma Homa Bay mano e romo margi kata devolution conference ma bedo katimore e county ma Homa Bay kochakore tarik 12 nyaka tarik 15 dweni e county ma Homa Bay. Antiere kae kod welo ang'wen waporogo wach wal nono gigo ma counties kata bera ma counties osekelo ne jopiny
piny e gwenge duto ma pacho kae kata counties duto 47 mayudore e pacho kae. Kapok ne wadhi e yweyo mana penjo ni thuon wacha mano mar Devolution Conference mano mahigani en for the people, for prosperity, devolution as a catalyst for equity, inclusion and social justice. Kata kamano kapok penjo makamano insani wawinja ne pach jopiny mawuok e county ma Kisumu kama gin bende ne gigolo paro mopogore kotudore koda geno margi kata gino mane gigeno yudo tok kane osekel sirikal mar loch gwenge e pacho kae. Wawinja ne monde. Mokwongo adwa wacho ni devolution osebedo gi challenges kata kamano nitiere kuonde ma wanyalo celebrate success ma devolution. Challenges ma devolution osebedo godo en ni thoth governors, the first time governors gi second time gi governors masani thoth gi ok gisetiyo gi pes jopiny makare, koro mibadhi osebedo mathoth kabisa e counties wa. Mar ariyo, conflict of interest. MCAs ok osebedo ka understand their constitutional duty. Tij MCA maduong' kabisa en legislation, representation to oversight. MCS thoth gi pamone mana governor kata governor lal kod pes jopiny gi pamone governor instead of putting governor to checks and balances nikech gine wang jopiny ma jopiny ogoyo ne gi ombulu kaka their representatives. Mar ariyo, governors wa thoth gi giketo budget madongo kabisa to budgets go jopiny ok realize in terms of better roads, in terms of yath e hospital, in terms of giving service to our women, supporting the youths and any other person ma work from that county. Mano en gima osetimore across counties, ok en Luo Nyanza counties kende, across counties. Luo Nyanza counties wabiyudo ka misprioritization bende nitiere. Governors wa prioritize on gima jopiny dwaro. So mago be are some of the challenges mose face devolution. Ka wadhi e devolution conference madhi Homa Bay, mae paro mantiere godo kaka Obungo Wich. Daher mar kwayo governors waduto wate ni gibed piny mondo mi ging'i ni to devolution nokele nang'o. Gimomiyo devolution nobiro mondo mi pesa obed e mfuk japiny. To japiny realize the real sense of devolution ni japiny oneno development. Nyaka ne devolution ne bi en mana ni nobiro e sirikal moyudo sirikende mane onge kode gi ng'eyo omiyo osebet kodigi ni kabisa. Koro nyaka KBB Kenya odonjo, Kenya Broadcasting Government makendo kol experts moae ODM modonjo sirikal, joma nigi winjo gi ng'eyo gini koro to tiyo maber nikech chien kanyo joka ne ok winje. Omiyo sirikende kane kelo pesa kedam pesa ne osiko rem sache duto te. Omiyo ka pesa oserem gik monego tim bende rem, koro ber ne ok nyal neno. To nikech koro KBB nitiere, koro to waneno ka pesa ichiwo e wang' sa, koro joma yude ema koro style up gi team maber gibet smart. Chien kanyo no ng'ikruok nyo nitie nikech joma nyo gini biro e lwetgi joma nyo nitie nyo ok winje moyo gikia kaka nonego bedi. Omiyo nyocha ok ogik kama idware. Expectation mar jopiny gi exclusivity to gi gik miwachogo duto ni ok nyal chopo nikech joka ne ok winj gini. Omiyo gima ne ginyalo loso maber mondo gigi ochopi onge gi sani nikech experts koro ni ka mong'eyo kendo mawinje gik moko duto te nyalo chopo kare. Kawuok kuom devolution kaka nonego bed en gir dongruok makelo dongruok kuom jopiny koa kuma ne ntiere. An gi kora kanyalo grade anyala kete gimoro ni osemiyo jopiny gimoro 45% nikech ok wane ahinya lokruok sana kata kwa compare gi kaka nwadware. Tusetimo matin kabisa mana megigora grade at 45%. Koro pod wadwaro mo ni kapod gini dhi mbele wadwaro ni mondo gini otime kaka ne ni jopiny ema nonego bed ni nwang'e 80%. To at the moment waneno ka en gimoro 45%. Mano ok wane ka dongruok kuom kaka nonyalo kelo dongruok ne kuom jopiny ok wane kodhi maber. Kuonde moko gitemo to kuonde moko ok gitemo. Koro an agree at 45%. Koro pod wadwaro ni mondo gi adjust mondo jopiny feel impact mar devolution kaka iluongo ni devolution. Wach devolution nokele ni mondo ket resources machiegni ne jopiny. Moso jok mantiere mashinani e diere kanyo ma ok ne nyal chopo Nairobi mondo yud resources ma gidwaro. Devolution an ka gi pacha anene ni gik moko osebiro but koro leaders wa ema pok okawo jukumu maber mar
keto resources gi obed machiegni ne jopiny. Nitiere moko mabiro, samoro biro to ng'at moro man piny e gweng' kuocha ok yudgi nikech ok ong'ere kata okia kata kaka onyalo yudo gigi. Koro awareness samoro ok bed created well. Koro wadwa ni devolution conference mabiro madhi Homabay gi address gik ma devolution ochung'ne. Counties gi nokel ni mondo kony oganda man piny ka. Nokel gi address issues mag health, gi address issues mag social injustice mantiere go, mondo mi gap mar joma nigo gi joma onge go bobed mathin, mondo mi jok mantie piny oyud gima dwarore. Koro giket needs mag japiny mbele kabisa moloyo ma gi kende. Ane gima neno ni onego gite. Mago mag jodak mopogore opogore mawuok e kaunti ma Kisumu kotudore kod kaka loch gwenge osebedo e pacho kae. Ka winjo kanyo paro mopogore opogore, jopiny wacho ni yes nitiere resources ma ichwalo, kata kamano jotelo ahinya to mago manitiere kaunti emoserema e chwalo dongruok makamago ne jopiny e yo makare. Moko kuom gi bende koro seyo MCAs ni ok gisebedo kata ok gisebedo ka gitimo tijgi e yo makare mar nono ni to governor tiyo e yo machalo nade mar mondo mi sirikal mar loch gwenge otiyo e yo makare. Kwa dhi mbele kod twak marwa kachiel kod pachi kachako kod Chris Owala ka intiere kaunti ma Kisumu. Mana kase wacho ni thuon wacha mano ma higani, mano mar devolution conference en kotudore kod wechego mag for the people, for prosperity, devolution as a catalyst for equity, inclusion and social justice. Chris Owala ka intiere kaunti ma Kisumu kinyi makawuono, bende devolution ose konyo eneno ni jopiny duto obedo maromre wechego mag equity, inclusion kachiel kod social justice, kachiel kod mwandu mipogo ne counties bende osebed ka ipogo gi e maromre e counties duto. Chris. Kamano Joyce, penjo maduong' ni thoro wach mago e mbaka. Mokwongo Joyce, anyalo wacho ni wan kaka migawo mar sirkal watiyo gi awuon atiyo gi miluongo ni Community Initiative Action Group Kenya, but an a member mar Kenya Devolution Civil Society Working Group. Ma en groups moting'o karibu grube 700 i Kenya mangima. Wan gi presence in 47 counties. Anyalo wacho mokwongo ni gine the devolution conference mokwongo kapok adonjo wach mipenjo. The governors osogo yude wrong nikech giluoro jopiny. Koro kochopo sa devolution conference tiketo charges charges ma registration en 20,000. Onge position mar observer ka japiny madanyalo ng'eyo gima timre kata space moro moket ng'ama onge pesa no nyalo chopo be engage with governors. Koro gi lock jopiny oko. Koro dong an exclusive club. Koro gimama for the people they have lost it. So the theme is wrong in that context. Kendo kiduogo wach mar to be devolution ni konyo. Joyce rang Lake Victoria Basin, rang Lake region. Today onge kama nyalo wuothe more than 5 kilometers makiyudo water source. Sama wuoyo kodi ni Joyce, pi ma ji modho i Luo Land kati Lake Victoria Basin, jopiny compete i pi ma dhiang' modho, ma dhiang' laye ema gimodho. Nyiso ni japiny ni dhi tuo seche mang'eny. To pesa ni lwet kirango MCS gi mahinyo devolution. MCS gi gine contractors. MTS gi gine magi gidwa ni gini pitch governor. Koro MCA ma Homabay matemo wacho ni gikia gima timre. Maniso ni ogi resign. Kina na MCA tikian corruption tie county ni. Niso ni you have failed the residents. You have failed the citizen. Kidhi mbele, you don't know. Pending bills maja dunga nyanga wacho gi. Pending bills gi biro ni kech ng'amodhier moyudo tender ok nyal chule nikech ok onyal chiwo mibadhi no offices machulo pesgi. Nitie points 11 michiwe mibadhi yake yud pesa ni. To pesa gi dhi nyaka ng'amoteli county. Koro gima nyalo wacho no joluo governors are disappointing. To gi disappoint gi together nikech gin jog ODM.
To ODM ne wacho no en alternative government, to joge gitimo maricho mogik, to okaginyal samon gi, be giwacho no oyo ukuodo wiwa. Koro nyiso ga ni maen ye loch example mane ODM do demonstrate kagini power mane gidwaro ga mamalo cha. Joyce kirango ji wacho no hostel soger, yes. Nyichwa timo nonro. Hostel soger almost everywhere samoweni. But gionge yath, gionge daktari, nikech pesa mane ondigo daktari, ichulo go youth, mondo dhi social media, mondo yany ng'ato, matemo penjo. Ichulo youth winger, ma gima timo onge, to daktari monengo chul, ok nyal ndik, mondo ondik. Kirango kata Homa Bay, Joyce, gin over 100 directors. To kirango over 100 directors, tijgi en ang'o? Ndik directors mokalo 100. Kirango county kata mana igine MCS mawegi. Ng'eng MCS gi gin magi kawo tich magi contracting. Koro ere kaka di oversight. Joyce, pesa moso biri Luoland, onge county moso yudo pesa matin 120 billion. 120 billion okena pocket change. En pesa manyalo transform oganda. Joyce, Jadunga Nyanga, sorry beach kacha. Rewa samwa weni, rech onge lwetwa. Our parent devolution nedo konyowa. Mondo rech obedi lwetwa. Today rech michamo, rech duto wa mazungu, to unika jotelo, upamo. Ere kadu ka resource, maru, to auction. Because telo wa okoso jali jogi. Today, adwa bedo cold storage facilities across. And kirango mano, wadwango justice. Justice, you work in cage ratiro. Health is a right, mani katiba. Health ni okwa budget for. Onge justice ka. Jijosiko yuagre, yostol, yat onge. Health and structure. Health and human resource and goyat mangato kodi to yudo. Katakin gisha, to sha noknyal konyi nkech kidi facility no, to daktari nyala nandiko ni yath ni nyiewo wako, nkech kanyo onge yath. Onyala nandiko ni the team test ni oko, nkech kanyo onge machine manyalo timo ni testing. Joyce, kirango wachi education, ECD. Japuonj ma ECD ni yuago doyo all through counties Maluo Nyanza. Pokwa keto channel, education is a right. Money maki invest ye, ti wacho nwa achieve justice for the people. Okwa invest japuonj mapuonyo nyathi, okwa invest imigago ma nyathi madhi school ni, nyathi mani ECD ni, kamonyalo tugo onge. Koro gik duto gine badhi mwadongi. Kirango environment, aluora mwadakie. Aluora okethre, nikech kirango kata Homa Bay, kirango Siaya, kirango Kisumu, kaka gwa discharge rosiwa into the lake. Lake achiel mawadwa wamodhie pi, watime gikwa, okwarite iyo makare. Kirango kata Kisumu sani Joyce, ne wa licenses, ne wa agree no liquor licenses gibedo a devolved function. Kisumu, everywhere it was a Congo, maonge planning. Tuwaluonge ni Europe, it was the school, to jemag timo gigi, gin jomani power, gin governors, gosiepegi. Koro gima hotels ngeng, hotels gi kirango, oger gi gupes counties. Koro county, yes, county odongo konjo piny, but county konjo piny, okonyo ji ariyo adek, makawo pesa keti ufuko gi, koro gikawo itino matindo, to gindiko, emomiyo saduto one go strike indara. Joyce, national government also fail wakama. Sama weni, ITGRC no recommend in the 2025-2026 budget, manobedo gazetted, no function duto, kedi budget, kakade ne kero promise, eno, pesa maji loch gwenge, en 77 billion. To nencho migi mana 405 billion. Ngiso serikali bamalo, podo dongi functions, okaw pesa mar counties, mawat 272 billion. Koro rocho dongruok mar county kataka gikawe, but koro joka be miyo jogi gini bedo mangwikini, kechka gikaw pesa be gi mi counties, then gi oversight gi iyo makare, to koro wacho oh county obiro gi pesa ni, let what it together. Emiyo yudo kapod national government dwagero chiro muna ogero county, national government pod dwagero pi igweng, national government pod dwagero
stadium ma jodonga nyanga wacho kanyono stadium giro bedo county mi pesa to gero kuno national government biro ne makoro podwa gero gikwa gweng kera onego bed disbanded onego bed ndara miloso kera gin county roads to MPs okinyal yie nikech MPs supervise kaka pes kera ni kawe to MPs gi ultimately gin magi kawo handout gin magi kawo kickbacks makoro gin kendgi kodo gima gimiyo girocho wach dongruok mar devolution kodo gima timre why invest into extension workers today onge county Luo Nyanza also invest in county in extension workers piki mane no nyiew chon national government ka ochung te counties wa meka Luo nikech okwa promote agriculture no promote gudhowa to kata kirango physical surgery paper magi counties gi jois tido giwacho no agriculture is our backbone agriculture is our priority but priority irango kaka gi allocate resources kirango county waka uketo pesa agriculture become number 7 to in the physical surgery paper owacho agriculture is our priority koro there's a big mismatch kakwa keto pesa kod gik mwatimo so bi badhi nyakwa deal go but jois njwa timo nonro donjo piny all ethics and corruption gindiko report to kagitim action office of the ODP kata kichoro ne kwayo nyo gikwelo okagimak jogi senate koter wach senate kawo pesa kuom governors gi cases gi okagi prosecute makare koro sama weni this low trust mar japiny kuom government institution there's low trust emion chiro kaja chien kacha jopiny gi Gen Z chomonyo parliament nikech gi all gi jotelo makawo pes to jopiny to bedo modhier higa ka higa nikech sama weni population ma jo modhier jois omedre to nyithindo ma wuok school today mane paro county dubed kuonde ma giyude tije kata kama today okinyal yudo tich county ni kokigolo pesa kin ng'ama nyako koko okwai mondo nindro kodi yakami tich kokinyiewo kokin wat governor koro gigi duto chando dongruok makaluo to joluo mane wacho no riek no ne dubedo alternatives to joluo maksane go boto Chris lero kanyo makare ahinya to party wa mar ODM na must also be surcharged mak parono gi kanyo matin ang'eyo ni mheshimiwa Edi Kanyanga bende nitiere wach midwa medo kata kamano mak parono gi kanyo matin isa ni achiel kachiel watudre kod jafombo mar county ma Migori mano Jojuma yore Jojuma ka nitiere county ma Migori chio nado kinyi makawuon kinyalo mana bago no atwak kod jopinye county ma Migori kon wawinja ne pachge kotudore kod sirikal mar loch gwenge Juma Erokamano county ma Migori wachio makare kabende igno sekala par nyaka ne sirikal loch gwenge chakre pacho kae kabende wagen tim gik mathoth mabende okete lwese kan loch gwenge moting'o mago mag thieth mago mag gedo mag apeyni kaachiel kod moko kabende kiny ma kawuono wantie kod oganda e county ma Migori mar ng'iyo ni to kuom higni moloyo 10 sirikal loch gwenge be osekelo lokruok bende geno nitie to ang'o ma ginyalo siemo ma sirikal loch gwenge osekelo kuom higni moloyo 10 ma bende sirikal loch gwenge osebedo e pacho kae adani mondo achak korika miyo gi thuolo achiel kachiel to ni kichung' kaka ing'iyo kacha adani chakna gi nyingi higni osekalo 10 nyaka ne sirikal ma loch gwenge chakre pacho kae bende nitie ber bende nitie geno ma sirikal loch gwenge osekelo ni kaka japiny ahinya kaka county ma Migori. Erokamano an gi nyinga iluonga ni Clinton Otieno an ajadak ma Migori ka. Migori ka kadwa wache dongruok ma saneno to podi dongruok yagi malo to rem akeno rem gi kanye wan piny ka kigik tiwinjo mar ke osuru pod en kaka Kenyatta en cha ke wuothe tande moko kaka chalo Nairobi osuru igolo machal to town ma Nairobi yudo ke lamo timo kamoro amora gi stima to wan japiny ma mwalo koni ne yudo ke pod wana kaka wan pesa ya malo iwinjo mani pesa ke olal gi kanye jotelo monego mak ji boweyo ok mak ji winjo mani ng'ato tere koto owuok gi bond kes ne orumo kamano koro devolution onge katieko kodi nitiere migepe momi county kaka mago mag thieth mago mag pur king'iyo migepe gi kaka mano mar thieth kuom ranyisi mano mar pur ida wach ni onge ber museneno to midhiero ni kanye wan kwadwa wacho kaka kwang'iyo district maka nawinjo ka jomoko wacho mano yawi hotel kech yath onge iye make inya yawe kata hotel apane ji nyatie iye kanyo mang'eny
Erokamano. Erokamano kuom paro makon ng'ama chielo mana machuok mapiyo piyo kichako gi nyingi. Sirikal loch gwenge osebedo. Bende nitie geno ber mane museneno kaka japiny? Kaka japiny mokwongo iluonga Livingston Omondi kata Kiero MC Kololo. Loch mar kor gwenge manomiwa awacho ni mokwongo gimoro maber nyaka bed gi rachne. Ok ane berne to wanyalo neno berne ka waluwore gi kaka jok manie telo to neno maber. To wan kaka jopiny nitie gik moko mok chopnwa. Nyalo yudo kata kaka koro wang'iyo yorewa e kuonde ma wadak e gwenge. Adier mantiere yore samoro richo. King'iyo jatelo matiyo to gwenge dhi maber kendo king'iyo kikwano iwacho ni ng'ane no to tiyo kata mana MCA achiel ariyo adek inyalo neno maeto to siemo manyo onge go nikech sani pesa donje lwetgi ok oa malo direct obiro konyo japiny. Mane gima neno ni sani inyowa. Erokamano wadhi mana machuok ji ng'eny. King'iyo kacha cha devolution chomo kanye bintie berne mineno? An iluonga ni Saitoti Jabuya, ang'era gi nying mar Atoti Cardinal. En adier ni devolution ne okel mondo mi okel lokruok e ngima mar jopiny, lakini kopo ni ng'iyo ngima mar japiny higni 10 nyaka ne kel devolution pod en mana japiny cha. Devolution en gima ber lakini maendeleo biro lakini otembo. Sana sana wayiero governors kaka jotelo mag county. Tiyudo ka thoth jok ma benefit e weche mag devolution gin jok machiegni gi governor. An kaka japiny kamiyi example kata mana sani kopo ni wuok idhi e county referral hospital marwa ma Migori ka ok moro. Ibiro yudo ka nitiere baadhi mag yedhe maonge nyaka some painkillers ok inyalo yudo kanyo. Na bedo surprised the other time ka nondikna ni mondo mi adhi anyiew tramadol siling 100 tramadol achiel kama injection no usna e county referral hospital kane an gi jatuo no usna siling 100. Koro mano nyisowa ni nitiere kaka jok moko dwaro ber okelo county to nitiere jok moko mantiere chini ya maji kama samoro bi governor samoro kia manyodho gini mamiyo wan kaka wan jopiny ok wanyal winjo mit mar devolution. Koro ochuok. Erokamano mana mapiyo piyo kichako gi nyingi. Ginyinga en Solomon Songa. We awach ni devolution ber no kel nwago kendo nwamor kaka wan wananchi ne onyalo loko ngimawa to gisani kama wawuok makoro gikeni ok olok ngimawa wahinyore kabisa kata ka wang'iyo yore mag waringe ok gin yore molos mabeyo kaka sani we wachak kata kwang'iyo kata mana yore makech kwanyo stela kirie gogo ok en yo manowach nen yo manowach ni dwal kete lam nyaka sani pok olose to devolution no kelo weche no kete nyaka andika ni dwal los gi lam nyaka sani pok waneno ka wadhi hospital we wach ni hospital rach kabisa wakwayo minister mar health owuothi hospital mondo ng'inwa ni to ang'o matimore hospital nikech kata mana sani kidhi gi jatuo iyudo ka in gi sida ma in igoli mana oko ni dhi many yath oko tipimi kanyo dhi many yath oko to then arrangement mar hospital bende rach nikech kidhi gi jatuo ibudho kanyo samo jatuo ni bende tuo inyore en ng'ama samoro tho kidhi daktari bende koni ni bedwa bera kanyo mondi sa kosaromo to ang' ne luongu to jatuo di to inyore ok morwa kaka wan wananchi kendo gino litnwa kabisa. Erokamano mana mapiyo piyo. Yes. An giluonga ni Walter Kisiagro, mano iluongo ni jakoma Suna East kwa sub county kanyo. An gima dang' awache wach mar ugatuzi, sirikal ya ugatuzi sida to wan go. Adier pesa ae national government kabire county government. To ng'eny gi iwinjo ni wachulo gope. Koro gope gi ok wang'e ni gin gowi nyaka karang'o to waneno ni next year wachako siasa. Gima dang' an awachi e sirikal mamwalo makoro wariwe county government wani. Wakwayo jatendwa ma governor wa onyis jok matiyo ofise te ni gidhi masinani mondo mi gidhi mondo gitine jopiny. Nikech jopiny nigi sida. Osiptende sani ka yath onge, ber mwanyalo neno onge. Meor mar japiny en osiptal gi sikul, gi yo. Magi gik monego bed ni watime e sirikal ya ugatuzi. To kwane. Erokamano mana machuok. Sirikal loch gwenge ber mosekelo koso othembo? Erokamano gi nyinga iluonga ni Peter Wuor. Ang'era gi nying mar Aboy Jeshimu. Gima dwana wachi kawuono amor ni en higni 12 nyaka nwabed gi loch mar kor gwenge. Ma loch ma osetemo. Isipokuwa gik moko pok odhi maber ahinya but osetemo. Namba achiel, nitiere weche mag skul. Ma sirikal mar kaunti osetemo mosegero skunde weche mag ECD giyo. Gisetemo kaka ginyalo. Gima ng'eyo ni gimoro ok nyal chaki to dhi maber dichiel. Koro pod kwaya ni jotelo ma wayiere kombe mamalo machalo kaka gavana. Kuonde mafuok nitiere mondo tem din kaka ywak osewuok e weche mag osiptende ng'ini tere kaka yath nyalo donjo osiptal maromo
o nderni wang'iyo ni nderni ka sida nitie ndara ma igero gi sirikal mamalo gi maduogo piny ka ma piny kagi isipokuwa ni pesa be samoro nyocha ok donj maber koro sani kanyo wayudo pesa maber koro waketo mana geno ni samoro weche nyalo lokore e gik moko kaka gik moko dhi kamano kedo mana machuok mapiyo piyo sa rumo gi nyinga iluongo ni Robert Juma magata speaker mabungla ne chi Masuna West an moko nganyalo wacho ni devolution osago atwa kendo weche mag county level waneno ka chila area dekto temore mana gima wadwa no osawacho ni yore mag schools government moko satemo timo weche mag ECD angoge nego do ywak to poni tiere ni jopuonj nok mar jopuonj weche mag barabara jopiny ywak ne barabara samoro richo wakwayo MCS magwa bondo ohakikisha ni weche mag nderni mone buo county government gi kony jopiny weche mag thieth jopiny be ywak ni weche mag thieth nitie kaka Kinaga Ubaga nitiere wakwayo ni ma week ma bon me leaders magwa gi on hakikisha ni yath nitiere weche mag services dhi maber kech gini ni article king'yo article nini article 6 leadership by integrity wach ni chiem ni jopiny ywak ni samoro mibadhi bende nitiere ma otimo newa kuonde mamoko sectors mopogore opogore wakwayo ni magi fuok ma governor wuon nyalo geng'o governors wanyalo geng'o kendo wakwayo ni bon mi wadhi mbele to gi hakikisha ni jopiny sovereign power ma jopiny chande gidhi godo together bon hakikisha ni devolution okony jopiny. Erokamano sa orumo erokamano in gi wach ami seconds ariyo an gi nyinga iluonga ni Charles Oseng Junior aya Sona West an gima nyalo wacho ni devolution nyaka ne bi to osekonyowa nikech chon adieri kane ng'iyo miere ne onge wang'a yore ne onge osuptende sani kaka king'iyo kiwuotho yudo dispensaries oketi kendo sani kata mine ma konyore sani ok gidhi mabor ok gilaw thieth mabor kanyo kendo wapako kendo wapuoyo kabisa problem en ni pesa deko kaya malo pesa kosedeko kaya malo to miyo jopiny be koro bedo gi shida ne wakwayo ni mondo jotendwa chak ng'iya ni gini chakre malo mondo pesa odonji ne jopiny malong'o kaka jopiny timore nade kaka dwaro kaso mar ariyo governor kosedo pesa governor oko onego bed ni governor chako wuotho e ground mondo ng'i shida mag ji nitiere jotelo monego bed ni koro wuotho to ng'iyo kaka ground chalo koro miyo onego bed ni jotendwa ma governor oketo onego bed ni tiyo matek mondo kik gifel governor marwa nikech gin ok gichope ground kaso wach ibiro yudo ka koro wananchi bedo gi shida kaso governor makoro gine to governor to samoro setimo maber kendo golo pesa kamano e sa orumo kinyalo winjo mano paro mabende ogol kod oganda mopogore tije mwach devolution nero nitie makare moko bende wacho ni lokruok maduong' ok gine ka otende kod sirikal loch gwenge ka bende gidwa ni mondo omed jiwo kenge to ahinya mondo omend wuog malo ka bire counties kendo koro ti kod yo makare mondo dongruok ochop ne jopiny kaka dwarore. Erokamano ahinya George Juma ka intiere kaunti ma Migori owinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny ka jopiny to pod ywak ni nyaka ne sirikal mar loch gwenge bi to jopiny pok owinjo ber jopiny pod iwacho ni pesa pod iogo fuk gi penjo machielo en ni pesa owinjo bed ni bedo fuk jopiny e yo machalo nade ahinya to gi sani ma wantiere kod sirikal mar loch gwenge yiena mar mondo mi akaw yo madundo ka duogo to aduogo e tielo mogik e twak mar chenro mar mbako romo kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. You wanna feel the vibe? Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
no mto kama unubura ringo go. Dawi. Ano kadwa mitokni. Adwaro helicopter. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono dong' mana gi dakika matin kende to atieko twak marwa. Kwadhi mbele kod twak marwa, Mheshimiwa Eddie Kanyanga iwinjo kanyo kaka jopiny e kaunti ma Migori ywak otudore kod ber mapok gineno nyaka ne sirikal mar loch gwenge bi. Kata kamano bende sirikal mar loch gwenge oseyawo thuolo ne rawere, mine kata jogo mantiere kod ng'ol mar mondo mi giyudane gino ma ginyalo timo mondo giwach ni kokalo e devolution mane odevolve gik moko mang'eny bomiyo koro counties imiyo pesa. Wan bende kaka ojende, wan kaka mine, wan kaka jogo modak kod ng'ol waseneno ber. Lakini kawone luo ka studio ni. Agoyo mos. Iluo ko ji. Lakini dik ya Ipenyo nang. Weche go mago mag jiwo joma mine, rowere kaachiel kod jogo mantiere kod ng'ol e kor gwenge. Ada kapok adonje angol mikelo no. Wadok chien matin. Awinjo ka ng'ato ma Kisumo nowacho ni nyaka ne experts donje pesa koro biro mapiyo mang'eny kendo mapiyo. Mano ok rach, mano ber kabisa. Pesa koro biro kendo ok budhi e national government mano. To ad gima my concern maduong' en ya. Adwa ni pesa mabiro makoro biro mapiyo no kata mocha deko no ochop ir japiny. Mondo japiny onwang' lokruok. En lokruok mar japiny. Kendo en kwet pen bugana jo Migori kuma ka gala e TV ka. Let me tell you. County governments omi teko mondo gi generate pesa gi giwegi. Eyo machalo nade? Ema pimo nini. Mondo gi generate pesa gi giwegi to tabu ma wan go. En gik motimore 1960s ema pod jomoko focus on. Pamba, what, Luorech. Let me tell you. Ei Migochwa, wan gi agriculture. Mano krach. To be ng'e ni wan gi minerals ei Nyatike manyalo loko piny instantly. Anyisi mano nikech minerals machalo copper, machalo gold, machalo diamond. Kendo Nyatike nyaka Kano nigi oil manyalo loko piny instantly. Ang'o mondo county governments go many investors manyalo loso gigo malokre pesa mondo giwe ketho sa ni ng'ato ting'o tole yo ni dwa juog ng'amo ting'o rabolo achiel mabe ok odhi nwang'o kata profit ni mano koro generate pesa. Anan mago ok donjna. Governors wa nyaka bed joma nyalo come up with new ideas. Weche mano bongi manyien mondo los piny mondo piny olos pesa. Anuoni pesa mimiyo county governments ng'eny kabisa kendo kidwa ng'eyo tino government nong'o gino ni thup to gero ot manyien. Thup to dhako machielo osenyuom. Thup to wuoyi machielo bose kata boyfriend. Wan gi tabu e Luo Nyanza. Iwinja nyaka kendo let me tell you chieng' ma en okawo joma chalo Raymond Omolo gini mondo obed governors ibo neno change maduong' malich nikech ng'ata mosetie sirkal nigi history pod abiro iri ng'ata mosetie sirkal machalo kaka japuonjre ng'ene magi jomose manage wananchi kemiye responsibility mar bedo governor ibo neno gima pok ineno ibo neno ka piny lokore. Iwinja tabu ma wan go en ni governors iwuok from nowhere to bedo governor. Koro kosebedo governor to koro sane mo koro nongo puonjni mar puonjo nyithindo
mar kiango mati mar gerore san ko ber diro ko ka ginwango tulo madhe loko gidhi nyo kubikane pesa to conmen bende korgi ka adwa ni mondo adwa mi gik $150 million mar jopiny ma pesa chalal pesa jopiny lal. Let me tell you, an okadwa na wuo mang'eny e devolution madhi nyime sani ni jaka gi style up mondo jopiny onwang kongruok. We warwakane mwalimu Peter Orero se ywak kawuono ni kawuono aluok e studio kamo sainya thuolo barwe mabende tin anto ka sawe waweyo ni sa ariyo ng'eto sa osedhi piny ma Homa Bay cha noluongo Orero ni mano yuore nyaka ong'e ni ambe an yuore mwalimu Peter Orero ere kaka loch gwenge nyalo keto mar mondo mi thuolo yudre ne rawere mine kaachiel kod jogo mantiere kod ng'ol mondo jopiny owe ywak ni pesa onge ofuku. Devolution wacho ni kobiro to pesa bo bede ofuko to pok japiny moro amora neno. Ing'eni gini nyaka wang'eni to pesa di madhi e county. To ang'eyo ni mago duto gin gik miloso kata e od bura kacha. Miloso e od bura kacha. Ineno kwa yore ahinya wach governors mane gidwaro 450 billion. To ne wadhi mweje ni watero 415 billion. Tine ni kuom pesa gicha wacho kumednegi 10 billion. A revenue collection, tingeni pesa gigi are directly from the exchequer. Percentage, 15%, you may need the governors, directly from the exchequer. Kena winyo ganga tuwajo ni pesa kitinde di piyo. Dongi nyo kasa ni governors ali. Ilungo ni sama chemo ni edogi. Toki uo. Mbadi no seoro negi pesa gi kakadwarore. Sani. Tine ni pesa go ni county te. Kuro governors unjube ni gibed joma creative. Ging'iyo ni to. Correct. Ang'o manyalo timo ne jopiny. An kaka sani asetimu public private partnerships. Ma asetimu go gik mang'eny watimo e Kibraka. Ok ochuno ni pesa mayude sirkal cha kende ema nyaka watigo. Nyaka wang'i yore mwagero go nyithindo to gi mine to gi joma UPWD. Kata sani kawuok tadhi neno CEO mar iluongo dango mar youth mondo wang'i kaka wanyalo patina kode wakonygo gero gik manyalo konyo nyithindwa mag constituency. To kosiko ni mine idwa miyo handout to gi kata ohala minyalo yawo negi e grubi to gibiro gi sika iri ni handout nyaka imigi. An kata sani kama antiere uwezo fan asebedo kamanyo ne mine to gi yudhe mwase yudo negi ng'ato ka ng'ato chako go biashara ne to timo to duogo pesa no. Mae kaka inyalo gero jogo maonge yudo to ochuno nyaka imigi pesa nyaka ipuonjgi kaka lupo. Ok ochuno ni miyo ng'ato rech, ipuonjo ng'ato kaka onyalo lupo. Omiyo governors ma jothurwa gi owinjo kete programs mag women world over. Kidhi ikwayo partnership nitie konyruok mang'eny manyalo aloka ne minewa mondo gichak go biashara maber. Nwatimo seminar model. It was not a seminar, it was a tourism and trade. That conference manewatimo e Homa Bay. That conference was very big. We needed a follow-up. We are just using Homa Bay as an example. Okay, Homa Bay negin conference mar trade madongo majino bire. Koro winjo wangi microfinance gimano dhi kuonika. Jiadi mose ole pesa, to jiadi mose yudo konyruok. To bintie grants mose wuok kanyo. To bwalo woni to grants gi akanye to ame jogi. Gichulu maonge ginene profit. Ideas gi emo winjo wabedi ni wan gi jogo moteno governors mar creative professional professionals ma economists to gi jok manyalo miyo governors bende oluyor gi chart their own path. Emo miyo gi they are like a government on their own. Governors omi thuolo mar timo gimoro mora magidwaro as governors. Omiyo kaka governors ma wan go ka owinjo gibed ni gi create job opportunities especially to the youth masani ng'eny. Aya gi devolve sports in counties. To program mane academies adima governors oseketo for the youth to youth adima giseuso
in Spain or other La Liga, most of the moka, you know, Kalunga Chiel, Kenneth, nigi academies, Mangani, no Mabi, Kendo Kaonyete, no Tero, to Kedo resources back, Manu play a Chiel Kende. To Kuro governors, Nyakabedi Jogo, Maparonegi, ni Udegi, and Ngoma Wanyalo Konyogigo, which industry can we produce? Like sports is the biggest industry. Aneno kata janeno amoro ka ekoro seyo ni gino mabende hinyo counties en wechego iwacho ne gik ma cabinet ni ang'umo miyo ichulo kata county chulo ng'ato mar mondo mi obed sports CS to Mvuria mano CS mar sports ema handle weche mag sports te nyanya to kata ekor gwenge nyalo bedo ni duplication of duties. Government owinjo completely break away from interfering gi departments ma osebedo devolve counties. Completely. In fact, when you reduce percentages madong a national government, especially for sports, for the governors, may take control of all the sporting activities. Matimore Korgwen. Koro magi mami one and only. We do a very forum, mag women, mag youths, to magi PWD. Mondo you discuss how Ejalo mingi magi bedo maber. We wawinja ne Florence uma bende ka intiere county ma uma be kiko wach ni en bende ka wuono aweyo ko ahinya kata kamano Florence iwinjo kanyo ka in kaka MCA unema utiyo machiegni ahinya koda county governments e counties mopogore opogore jawinjo mamor kata ja neno amoro oseyo MCAs ni MCAs e masche moko ok winji kata ok understand tijge yo makare bende MCAs ongeyo tijge yo makare mowinjo be ni gitimo mar neno ne counties osudo mbele yo makare kachiel kod weche mag mibadhi mabendi winjo kanyo ka Kristo wala osei ka entiere county ma Kisumu kocha. Florence. Ero kamano, actually na chiegni ywak ni weya oko mang'any kabisa. Mheshimiwa Anyanga ayie in yuora. Dok. Ero kamano. Adwaro wacho ni Joyce, adwa nyiso Chris ni oversight is not opposition. Mano kizungu. Oversight ng'iyo ng'ato okofulo ni koro upingoru kode. And MCAs tiyo tich mar oversight. And Chris owacho wach moro ni MCAs e contractors. Ya gini pok kata dakika 20 kalo. Ka Mheshimiwa Anyanga wacho ni nobedo contractor Homabay. Koro Mheshimiwa Anyanga en MCA surely. Obede ero poko chule mano to wa brother. So it tells you ni Homabay oyao and MCAs kaka tiyo tich oversight onge kaka ginyalo bedo gi conflicting roles. One what you teach oversight. To oversight okofulo ni kaka county ma Homabay okofulo ni kwa oversight executive ma wa oversight governor ni koro wadwa bedo kode opposition. MCAs gi thothgi anano gwela to thothgi ka wan gi MCAs 40 moyier. MCA ka MCA ni mondo gik moko dhi e ward ne mondo embe oyud gi ng'ato ka ng'ato dhi chung' e tiang'owa e tie gire. Koro MCA dhi ng'iyo ni an nachung' ka maneno kotimruok nade maneno ka gini olosi. Mar ariyo adwa challenge Chris Joyce yiena. Chris adwa ni mondo bi devolution conference nitie next week. Bi mondo manya mondo wadhi kodi osiptal moro amora miyiero e Homabay County ka. Ayie teri mondo wadhi wang'iane ni to yath be nitiere osiptendego. Joyce awacho gi mayo nikech wan kaka jo oversight wawuotho osiptendegi. Governor Gladys osetemo kendo osiptendegi nigi yedhe. Mano gima dwa nyisi makata ibi Joyce katior mana ng'ati sani wadhi go Miniambo mabuta kani. Wadhi yudo kanitiere yedhe. Mar ariyo, devolution conference mabiro ni adieri registration en 200. To mana jok madhi bedo gi booths. Oyawe ne Homabay. Puonjruok biro mopogore opogore. Japiny ok chul kata nduru. Waweuru oro information marach. Japiny ok chul kata nduru mondo dhi ong'iane ni to dongruok mage man kanyo. Japiny oyiene dhi. Chakro kinyi nyaka sama ng'iloro. Dhi nono. Dhiya en mana ni inyalo yudo ka ng'ato bende uso, inyalo dhi gi rabondi moro kanyo mondo iusi, mondo iyud kaka ichiemo, mondo iyud ka change modong idog go dala. Devolution conference ni ber kendo dhi konyo japiny. Kik ng'ato wach ni idwaro pesa mondo dhiye, dhi kanyo nono.
Mar ariyo nitie gik miwacho ni governors bedo creative. An gimoro nitie momora e conversation ni. Sana mawuok kuom Mheshimiwa Anyanga. Nitie gik ma Governor Gladys Wanga timo Homa Bay ka machalo maga puonjo nyithindogi. Adieri education mobedo devolved en ECD. To ECD king'iyo nyaka ne county government masani ni dhi mbele. Wan gi over 300 classrooms mag ECD moseger. ECD centers nitie migero kendo wang'iyo nikech nyithindogo. An kaka japuonj, ang'eyo maber ni nyathi mapiny kacha cha onego ng'i maber malich. Omiyo mago be gik mimiyo. Ma kapo ni ng'ato dwa ng'iyo ni mago gik mok timre, kata mago gik mok onego tim, and is not innovation, then ng'ano nitie gima dwaro. An akanyo to ok ayiego. Machielo, ibro yudo ni tije ma jogi timo. Tich nitie kaka tiyore kendo itemo. Wan gi challenges. Pok wayudo. Wan gi clusters. Sani devolution mowacho ni ne japiny. Gini dhi nyaka piny ei clusters. Ward ka ward nigi clusters gi. Cluster ka cluster nigi jotendgi. Ma jopiny, mok jotich sirikal. Mang'iyo ni to gigi timo nang'o. Adwaro challenge osiepa ma yuora ase adopti sani koro in yuora officially. Ni adwa challenge ni agriculture. Ok wanyal weyo agriculture at all. Wadwa ng'iyo ni to ere yore manyien ma modern wanyalo timo go purgi mondo Homa Bay. Florence agoyo mos ni thuolo marwe marumo kinyi makawuono. Wach ni mogik achiel kod geno ma jopiny nyalo bedo godo mano motelo ne romo mano ma devolution conference mabire county ma Homa Bay juma manyien. Florence mana mapiyo kwa tieko. Thuolo marwe marumo wabedo kod thuolo matin ahinya kawuono. Aworo wach thuolo ni gik moko ber arwako jite mondo bi Homa Bay mondo wabi jite ng'ata jo Migori jo Kisumo biuru Homa Bay nitie puonjruok maber matimore. Adwaro aji jotendwa madongo manitiere ute nitie otende manye wacho ka biuru Homa Bay mondo wageruru mondo wayudi ng'ata manigi rieko mora manigi paro manyalo kelonwa manyalo miyo mondo Homa Bay odhi mbele wan wamor. Anago erokamano ne Governor na Gladys Wanga nikech ayudo ka conversation te ni around Homa Bay County nikech telo no ma Gladys Wanga osekelo mane momiyo wachake ni Gladys KBB 043K. Erokamano. 043K Kenya. Erokamano ahinya Florence Ouma MCA mogwele county ma Homa Bay kuom kawo thuolo mari mar mondo mi bi bed kodwa etwa Chris Owala ka intere county ma Kisumu mana mapiyo dakika kata dakika enyiriri 30 kende ka watieko wach ni mogik geno ma jopiny winjo bed godo kotudore kod devolution conference mana mapiyo Chris. Joyce mokwongo anyalo wacho no registration delegate en 20,000, exhibition 50,000 and pavilion 350 ma Madam MCA aparo no can informed about the registration mar devolution conference. Madariyo taxation ma Homa Bay Migori mar ichajo jondiga indara kech ng'ata makda go pigi ndiga ichajo aparo ok gima ber geno manyalo bedo go Joyce en jopiny nyaka chung atir bufolo ka pesa gitiyo japiny nyaka lu pesa gi kama pesa gi nitie kigichung thenge mondo gigi maricho timre to girango ke timo business in counties tech koro wawuok goko wa defend devolution of konjo piny. Erokamano inya Chris Owala jakanyo Kenya Devolution Civil Society Working Group kuom kawo thuolo mari mar chope studio marwe county ma Kisumu mondo iriwri kodwa etwak Mheshimiwa Edi Kanyanga wach ni mogik kwa tieko. An nyajo ka ruoth erokamano to adwa na nyisi ni an amor ahinya gi jo Homa Bay ginyuolo ruodhi maratipo kendo winjo ka iwach ni sani mbadi un kwano golo pesa mapiyo mana dieri koro gima wacho ni pesa choningo chopir jopiny koro governors gi team ne moningo kawo pesa mondo chopir jopiny kero na nyisi ni Homa Bay bonyuolo joma chalo Raymond Omolo gini joma komi task to do to bro time perfectly well. Tadwa na duoko erokamano ne Governor Gladys Wanga wang'ine wan ge parliament ka kendo sabana laro ko moda bed mapiyo kwa tieko moda bed public accounts chair committee chair nen supporter Mbadi mano wachungo akwayo jo governors te ma Nyanza
ni giwe dhumo kisungu mang'eny gidhum kisungu makelo maendeleo ne jopiny. Erokamano ahinya. Mwalimu Peter Orero, wachni mogik ka watieko. Kisungu midhumono to awuoro jok madhum. Koro chieng' machielo bikele josiaya ng'enywa bagwa josiaya onge mondo ginbe ginyiswa ni tang'we aduoko ni erokamano ahinya kuom luongowa ka. Mokwongo an kaka mbunge mar Kibra agombo ni devolution mondo otege moloyo kaka en sani. Wa governors obi omed pesa mbele kanyo to gitigo maber nikech wadwaro ni gini odhi okony jopiny. Mane idea mar devolution momiyo dhi. Otherwise aduoko erokamano mogik kendo aduoko erokamano ne jokibira mar miya thuolo bedo ka. To ok anyal wuok ka ok awacho ni Harambee Stars ang'o gonwa jo Angola. Ing'enyi sports mondo gibede gi millionaires. Ing'enyi sani millionaires omedore Nyanza. Austin maka jo Nyanza. Koro wadwa ni wamede young people will be millionaires kawuono. Warwako jite mondo wadhi wanego mpira e stadium mar Kasarani. Erokamano ahinya mheshimiwa Mwalimu Peter Orero, jaod bura ma Kibra. Erokamano ahinya mheshimiwa Idi Kanyanga, jakom Kenya Nuclear Regulatory Authority. Chris Owala, jakanyo Kenya Devolution Civil Society Working Group kachiel kod Florence Ouma, MCA mogwele county ma Homa Bay, kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod manyakwar Mugia Jwang. Imbenda goni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak maru. Agoyo mos ote magi obedo mathoth ahinya, kata kamano thuolo emok wayudo. Kata kamano ote makamago twak makama pod inyalo medo dhi godo mbele kuonde waduto te mag tudruok okinyi makawuono. To kendo wageno ni sirikal mar loch gwenge bo bed ka itego e yo makare mondo jopiny oyud dongruok kachiel kod lokruok e kor gwenge duto ma pacho kae. Nyakwara Mugia Jwang, erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro sa 12 mar okinyi odiochieng' makawuono kana antiere kae kod jowetena mano moriwo Cleophas Oluoch kachiel kod Sharon Ong'aw. Ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.